Jaor e migawo mar lweny Patrick Mariru oyango ni chenro mar gero mbalariany manyien ma Nyamira dhi rumo e dwe mar 12 higani ka jopuonjre mokwongo mag mbalarianyno dhi donjo e dwe mar 1 higa mar 2027. Ka oloso e kinde ng'iyo chenro mag dongruok e kar chung' od bura ma Mugirango ma Nyandwat, Mariru wacho ni gedo mar mbalarianyno osechopo e atamalo 40 bang' jatend piny William Ruto medo kwan jogedo mage. Weche mag Mariru ne osir lwedo kod japuonj maduong' mar mbalariany ma Kisii Profesa Nathan Oyaro mane owacho ni giikore mar rwako jopuonjre mokwongo higa manyien. Tulikuwa tuna target kumaliza mwezi wa 8, lakini president amekuja akaongeza scope, akasema tutengeneze ghorofa zingine 2. Hata hizo ghorofa zingine 2 nataka kuwatangazia tutaimaliza mjengo huu, hii mjengo, library, vioo, gate, vitu zote na kabro na parking na kila kitu. Tutakuja kumaliza by December mwaka huu, lazima tumalize hii kazi yote. Tukimaliza tu kujenga Januari, December, Januari, February na hapo hapo walete watoto waanze kujenga, waanze kukaa kusoma. Na pia tumesikia maneno ya hostel. Although hostel sisi hatujengi, lakini tutaenda kuongea na Ministry of Housing, kwa sababu watoto wakikuja hapa lazima wapate mahali ya kukaa, si ndio? Huko chini ama mahali ingine tutengeneze hostel, ndio wanafunzi wakikaa hapa wakisoma wanaenda kulala huko. Sisi kama university we are very happy of what His Excellency the President has done to bring up the university college, Nyamira University College. If it is not him, it wouldn't have been able to be done.